Kwa kanyo ni tho mar manen jatend migao mar somo Profesa George Magoha ofwenyo ne jo-Kenya osiep mane ni kinde kod laktar Walter Mwanda. Dr. Mwanda ma en laktar manyochopo aruya mar reso ngima Magoha kanyo chopo manochako bedo gi rem, olero sigande kendo fulo moko kuom maleng' e kinde kod mosenindo Magoha. Mwanda lero ni weche manyocha obedo motelo ne tho mar Magoha kod osiep mosebedo kindgi kuom higni 18. Onyisa ne wuode Bwana Sim, onyisa ne gi gimoro modwa wachona, to kaluwore kod kaka en ng'ama duong', ok wanyal wacha kamoro kama, kendo ok oyiene mondo obed abeda kamoro kama. Omiyo arom obiro nyisa, to en koro gidhi kama wanyalo luongo ni nyombo. To kaka nyakono sani pek, waonge kinde maduong' mondo wechegi olosi. Wadwaro mondo olos wechegi piyo piyo. Koro nogwelo ja game moro bende kod oganda moko. Kwa kanyo ni Ogai